Ramogi jwanga geno kinyi mari dhi mbele yo makare kendo machiegni e twak mokwongo e chenro mar Rupinyo kinyi makawuono nyinga Joyce Oduor. Ramogi jwang okinyi makawuono thuon wach mabende watwake en kotudore kod chandruoge makoni kod kocha mosebedo katimore kata midhiero makoni kod kocha mosebedo kanenore ka duol matayo weche magiere pacho kae IEBC Sienyore kosango matimore ahinya hinya to gisani mabende nitiere commissioners ang'wen mag duol matayo weche magiere pacho kae IEBC mayande jatend piny Kenya William Ruto ochunge tich. Nyaka sani e kind ji ang'wen go mabende no chunge tich, ariyo kuomgi osewuok oko ayanga kendo ogweyo tao giweyo tich kaka commissioners mag IEBC ahinya hinya to tok kane gisedagi kod duoko mag lendo mag jalocha e kom mar tend piny Kenya e yiero mar dwe mar 8 higane. Ang'o matimore ka IEBC magi bende timore e kinde mabende jatend piny Kenya William Ruto nosechuga put mar jokanyo 9 monego bed ni nono buche duto kata petitions duto manochwala mane dwaro ni othich oko e apisi commissioners ang'wen go mag IEBC. Mai koro biro nyiso nang'o aput makamano biro dhi mbele kod nono commissioners go mag IEBC kose gibiro timo nang'o mane biro bedo godo kinyi makawuono e studio marwa achiel kachiel kowuok e boma ma Nairobi kae. Okan kenda mar mondo mi wabed kod twaka maket kod mae e studio marwa ma Nairobi kae antiere kod janon weche mag siasa mano Daniel Orogo mabende mae mare mokwongo mar limo wa e studio marwa kata mar bedo kod we twaka okinyi makawuono machiegna hinya Daniel Orogo. Erokamano Joyce. Ichiu nade? Achiu maber. Wagoyo Nyasaye erokamano. Kuom miwa ngima. Erokamano. To most important ni kakisewacho nen my first time bedo ka Ramogi TV. Mokwongo wea miu congratulations. Erokamano. Nikech Ramogi turn 1 year. Yes. To aneno ka usetayo Uganda mag Luo e yore mag promoting music. Aneno ka ji wacho kaka Ramogi osekonyo ji e weche mag puonj, e weche mag tayo music e yore mang'eny kukonyo Uganda. To wago biro bedo maber. Erokamano. Erokamano. Ramogi biro dhi nyime kose ibiro timgi e yo market kod mane. Green Morgan ichio nade Kisumu kono kendo machiegni e twak mar okinyi makawuono. Joyce erokamano kuom rwaka e twak makawuono mondo watwag gi jowinjwa e wach mar commissioners mag IEBC ang'wen masani oseket e nyim aput madhi moripo bed ng'iyo kaya ne gitiye yo makare kata nok gitiye yo makare kendo arwako jowinjwa kuonde duto magintie mondo gibi walalre mondo wawuoye weche mag ng'eyo. Erokamano. Ramogi jong mana kaka iseneno magi welo mabende antiere godo okinyi makawuono. In bende kamora mora mineno okinyi makawuono inyalo chuolo nwa pachi kata ote mora mora minyalo bedo godo ahinya hinya kotudore kod IEBC manyaka sani wapenjo ni osienyore kosango matimore itudori kodwa kokalo mar ote machuok ma en 3-6-000 Facebook kacha ibiro yudo wa live Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. Kabende an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @Joyce Oduor_. Kawachako ayanga twak mar okinyi makawuono ne waneno ni kata chieng' tich abich mano juma mokalo mano commissioner mar IEBC Justus Nyang'aya emano kao okang' makende mar gwetao kendo weyo tich kaka commissioner mar IEBC magi duto notimore tok jatend piny Kenya William Ruto kokalo oboke moyiedhi mar piny owacho no oyiero aput kata no chungo commissioners ang'wen go e tich kaito oyiero aput mar jokanyo 9 mabende biro bedo kayalo buche mopogore opogore mabende dwaro ni othich oko commissioners ang'wen go mag IEBC. Kawanyalo mana kuongo gi neno ote mane Justus Nyang'aya oro e kinde mabende ne ogweyo tebedo katimo tije na gi chunya maler kaka commissioner mar IEBC. Juliana Cherera bende odiochieng' manyoro nogwetao kaka jalup jakom IEBC kachiel kod commissioner mar IEBC. E ote mare kata e ote moketo e oboke maro wacho kanyo ni agwetao ayanga kaka commissioner jalup jakom mar IEBC. Asebedo ka atiyo ne IEBC gi chunya duto kata ka weche teka. Ne achiwora mar miyo jotich duto thuolo marom. Mano ote mar Juliana Cherera. Kendo no medo kanyo
kowacho ni lit ni gik mane atimo ka chiwora koro olok ataro. Bang' sumo paro ang'ado mondo agwe tao. Owacho kanyo ni erokamano ne jatend piny kuom miya thuolo mar tiyo ne jo Kenya. Mano ne ote mabende Juliana Cherera ne oketo kata ne oro mane kinde mabende nogweyo tao kaka komishona kod jalup jakom IEBC. Mano toka ka gin kargi ang'wen negi dagi kata negi balo kod duoko mano land kanyo kod Wafula Chebukati. Tekine mabende magi duto timore, jalup speaker mar od bura mamalo mano Gladys Bosch-Sholei bende kokale yor tudruok mare mar Twitter parni maranga mane otima e yiero mokalo ogweyo tao. Ang'o madhi timore? Kawachaka yanga twak mar okinyi makawuono kachako kodi Daniel Orogo. Bende paro ne okang' makare mar commissioners ariyo go gwe tao. Inya to gisani makoro wanyalo wacho ni bura margi kata gigo duto madwaro no thich gi ok e apisi mano moriwo bedo kod tim marach dhi ataro mar katiba kachiel kod tiyo marach kod apisi. Mage moko kuom gigo miseyo gi godo. Onego beni chako yala yanga kod aput mar jatend piny Kenya William Ruto. Bende nen gima kare mar mondo mi gigwe tao. Joyce, kendo kaka iwacho ni jatend piny William Ruto kane ose yanga aput kata tribunal madhi rango weche four commissioners kendo kaka ikete temo explain the importance mar keto tribunal in any jurisdiction kaka Kenya ka en rango mokwongo en rango conduct mar commissioners. Mar ariyo koseyud ni conduct gina en kare in accordance to constitution koka tribunal. Kena neno ka tribunal mane oket gi jatend piny obedo headed gi lawyer mwang'eyo. To gima wacho kata kawuono kata nyoro katemo fafanua katemo yango wachni en ni the importance mar commission en rango chike rango conduct bang'e ka tribunal osebedo ma nono weche kaka notimore kena neno ka jiwacho ni miganga manotimre between elections momiyo four commissioners no balo gi chair emomiyo aput makamano ket. That is rightfully. Ineno ka commissioners, ineno ka chief, ineno ka lawyer mochung ni tribunal oripo ben ni kao kan karango conduct. However, tama nikech aneno ka kata ka hearing poko chako. Taneno ka commissioners ariyo already osegwe tao. Koro gima kama sheria taneno ka Gladys Bosch-Sholei wacho ni kata ka gigwe tao to aput kata tribunal moket ni dhirango conduct gi pod gima dhi mbele. Koro constitutionally aneno ka nitie kalruok e paro nikech kaka se wacho ni aput kata tribunal especially miketo gi jatend piny en tribunal marango conduct mar commissioners kata marango conduct mar joma ni obedo office public service in accordance to gimi dwaro. Bang'e kanyo ka oserang gik manotimre then commission of inquiry inyalo form. Kore madhi suggest iwinjo emadhi suggest ni bang'e ka gisegwe tao koro commission of inquiry rango ni to gik mage manotimore nen disagreement mane manotimore the conduct manotimore according to gik ma tribunal oseyalo. Lakini ka koro isegwe tao nenre ni koro en ni kakiseketo aneno kantie push moro mawuok executive mondo commissioners gi mondo gi resign kagisegwe tao kamano koro ng'ato nyawuok wacho ndongi neno ni gima ne waparo ne gitimo koro gi resign then their fate bedo sil to sheria oko alawa due process dwaro ni bang tribunal kore ka conduct gi ko yudin kara ne gitimo gik moro chere constitution kore ka ginyalo gweta. Winja ne patch green odena ma inokil kama loka montiere godo kae achiel kachiel kowuok e county ma Kisumu. Green ageno ni ineno ote mabende Justus Nyang'aya kachiel kod Juliana Cherera nore kine mabende ne gigweta wayanga. Justus Nyang'aya nogweta chieng' tich abich juma mokalo, Juliana Cherera nogweta wayanga odiochieng' manyoro. In kako kil kama loka wang'eyo na puta
osechuogi monego be ni winjo buche ma bende dwaro ni othich gi oko e apisi. Aput makamano otelne kod jakom margi ma en Agri Muchelule ma bende en jang'ad buche e doho no mar apila. Aput makamano onego be ni chako tijgi ayanga. Bende neno kang' makare mar Justice Nyang'aya kaachiel kod Juliana Cherera gwetao gisani. Green. Joyce, erokamano, to mbaka miluongo wa mondo watwage kawuono ni en mbaka mwasewacho kendo nwachako wuoye wach commissioners ang'wen mag IEBC gi, duol mar IEBC gi, mana higa mokalo, mana ka wachako ikre ne election. Mbaka ni kwachako goye, nyaka wachak goye e kuma chanzo mar wachni ama chakruok mar wachni wuoke. Chakruok mar wachni wuoke election manotim tarik 9 dwe mar aboro mane commissioners obalre diere kagi pingo results kaka nobedo announced. Mwaneno kwa dhie Supreme Court, ma Supreme Court be noyie ne gimane giwacho, commissioners ang'wen gi gimane giwacho no chairman no yalo results moko consult gi. Supreme Court noyie ni mane gima notimre. Omiyo kwan chako ng'iyo conduct mar gi koda put moket mondo nonre, mane context manyaka wabedgo ama mane okang' manyaka wachakie mbakano. Ne gidhi Supreme Court, mabe Supreme Court e judgment mane wasewacho ni nobedo contradictory. Ne oyiene, ne gitim, noko ng'ad bura e yo, noko land results e yo makare, mondiko nyaka recommendation se goyi jogi kadhi nyaka bedne commissioners bedo specified roles moripo bed magitimo. Omiyo kobiro petitions ang'wen manotere parliament gi, nyaka wabed gi background moro mawacho mar Supreme Court no e wiwa. Mar ariyo en niya, katiba omiyo wa nafas ama omiyo wa rusa mar golo commissioners mag independent bodies kan tiere gimora mora mwaparo nokotimre e yo makare. Koro creation mar aput ama loso aput mar duol mar nono jogi en gima oyie ki katiba. Gima nyaka watang' to mane gimomiyo waparo nwaneno ka commissioners moko oamua mondo kar gigwetao kar bet aput manono gi magiseng'eyo kuma results no dhi chope. Omiyo seche ma wabedo gi nonro ilano ama put ilano ilaro bedo ni commission election. Koro penjo manyaka wapenjre ni kalengo mar petition en golo ng'ato office, to ng'ato oseamua mowuok e office mok dwa dhi e process no, ere tiende dhi nyime mondo winj petitions mokel against en ko mano ok en ketho pesa mar jopiny. Number 2, kendo kuma pogra gi wendo ma wan godo Nairobi, ok wanyal wacho ni jogi ama commissioners ang'wen gi obed piny mondo endelea mondo winj gi aput, nikech mano ratiro margi. En ratiro mar ng'ato kawo tich, ten ratiro mar ng'ato wuok e tich. Of course, kaka public servants, gin go obligation mar ni koluongi mondo giwach 2 adek, to pod gibro chopo mondo giwach 2 adek mana kaka chik dwaro. But okinyal chuno ng'ato mondo bed piny oyale ga aput ma en owuon ofil ni en mana process mar miene gi chilo maonge godo. Koro mane pacha Joyce. Iwacho kanyo malera ahinya kendo aneno ka Daniel Orogo wach moro ilokae kaluwore kod gik ma Green Mogano wacho duto. Joyce, aparo ni wakili Green ntie wawinjore lakini pachwa pogre intention mar tribunal. I think ni wawinjore wacho ni nitie haki constitution, nitie ratiro mar keto aput kata tribunal mondo winj wach. Joyce, wasebedo gi tribunal mang'eny e piny ka. Inyakwano gi mosebedo ka winjo wach, moko gikelo ga recommendations, moko kel ga recommendations. To koro kama neno ni
mae process kendo kaka Green osewachon en constitutional process. Ni kantie weche moko moripo beni kelo mbele especially on public servants, president constitutionally kaka head me executive en gira tiro mar ketaput to investigate. No seketo en mar jokanyo. No seketo my is headed gi justice Agri Muchelule. Lakini objective mar aput kata tribunal en kata Green en ga o investigate on an issue kendo recommended conduct. Onya recommend ngani koro igole tich nikech wase investigate wase yudo no timo no rochore eyo makama iwinjo. To lakini okwanyal bedo ni ibedo investigated 4 commissioners to already is resign. Can you say what your reasons me resign? Okatamra kisheria inyalo bedo investigate lakini kidhi neno outcome already se bedo determined inyalo gweta e wachona an kaka neno gini kaka dhini ultimately gin direction madhi kaon monda gweta it's your right. Lakini kitimo kamano ntie danger miketo kaka Kenyans ni inyalo deny wa haki wa mar winjo nto ango motimre kati deny wa haki mar winjo mari can you present yourself in the tribunal mane gwenyore mo bedo gi Green. Koro wacho ni gin giratiro the 4 commissioners kata abed nan commissioner ani situational anyalo wacho na pana gini kamo chomo ni enena ngama jogi dhi recommend na gwetao gidhi recommend gik moko lakini an kaka ratiro na anya wacho nango ni wagwetao ka hearing dhi mbele. Lakini objective ma tribunal ne recommendations mondi mi wan to ngani I recommend no work office nango. Lakini ki work office before bange kanyo president gi recommendations nyalo wacho na pana in accordance gima tribunal owacho iwinjo ni you are recommended ni rochere sheria in 1 or 2 ways koro wa investigate gimomnyo ni timo kamano. Aneno ni an pacha kisiasa aneno ni nitie push moro ma akamoro madwa dhiro joge e tich iwinjo iwacho ni push no nyalo bedo ni wuok kanye pono nitiere ng'at ma dhiro jogi ma asewacho ni the head of executive kendo aneno ka before kete session ka gazeti ne wacho maber nitie certain target certain individuals mabedo targeted ni no support riwruok mar Azimio either they're in government either they're in the offices kata gionge to gini obedo extended e offices kara IEBC duol ma IEBC ta wacho ni IEBC maybe magichako go wach maber kaka gazeti ka warango boke ka giwacho na nitie jomoko ka be kopogore gi IEBC nitie commissioners moko ka e Rift Valley kendo gidhi donje e office sirikal kata mana PS mobedo unveiled gibro rango to jogi be nitie jomoko ma pod odong gima kamano ok en ratiro mar jo Kenya nitie haki nitie demokrasia to okoribo be nitie gi institution kaka tribunal okoribo be nitie gi institution kaka executive kaka parliament iwinjo mondo thir jomoko e tich nikech ne gi support jomoko an ma wacho ni mondo ket wach ni ayanga ka mondo wawe luore yo moko mar tribunal wawe commission mara mae etiendo wach e gima dhi mbele sani. Green card biro korka kori ka intiere Kisumu koni winjo kaka Daniel Rogo lero kayo makare olero korka pache nyaka sani kata kaka Gladys Boschole no loso kokalo e Twitter handle mare kata yore mar tudruok mar mbui owacho kanyo ni kato bedo ni jo IEBC ariyo segwetao to kaluore kod pend chike mano 156 matindo auchiel nyaka bura makamano dhi mbele kato bedo ni commissioners go ogwetao aput makamano nego be ni tiyo eyo machalo nade to podi gibiro nono nyaka commissioners ariyo go mosegwetao ose ariyo modongi kende ema kori biro non. Green Joyce gima timrego mheshimiwa Gladys Boschole en gimomiyo commissioners ariyo gi oamua mar gweyo nyako Ramogi mwagoyo mosainya kanyo kuoma ng'ikruok e yor tudruok kod Green Odera ka intiere county ma Kisumu kata kamano pod waloso tudruok makamano pod wabiro mbele tudore kode mar mondo miyo nyiswa pache en kako kil kamalonka mwantiere godo okinyi makawuono. Daniel Rogo ka wadhi mbele kod twak pod ang'eyo ni loso weche mag tudruok kod Green gina gik molos gi lwet dhano nyalo bedo ni gibedo kod chochni mana penjo Green kacha
sani koro wang'eyo ni Justus Nyang'aya gi Juliana Cherera osegwe tao. Gladys Boshole nowacho kacha ni kaluwore kod chik kare 156 matinda 6 aput makamano onego bedni tiyo kaluwo chik makamano manokel embele ne either sheria o yiengi ginya represent themselves kata ginya yudo okil mondo represent gi to okil jogi ne kelo weche ne gi loso on behalf of ma jogi koro aneno ni kata bed ni gisegwe tao kamano e gima nawacho ni nyaka gichope mbele winjro ka gichope mbele aput mondo ging'is Kenyans especially gima nodhi mbele conduct gi kalure gi yiero ket kalure gi balo mane gi balo gi chairman nikech aneno different platforms ka ji wacho ni maybe kata ka gigwe tao ginya deny ginya wacho na onge tiende nikech koro mae kama gini ochomo ni kata ka wacho kata ka dhi ba represent onge tiende nikech ultimately japut ama tribunal dhi chope wacho ni agwe tao kata woge office lakini kaka wacho ni right kendo green wacho maber ni constitution omeji right to kaka se wacho ni either inya bedo represented yokil kata inya chope mbele mara put mondi wach tiend wach kaka ing'eyo kaka giginodhi mbele koro Gladys Boshole sorry kaka jatend speaker obende en wakili ong'eyo experience and mar is a former head ma judiciary ong'eyo ni kalure gi sheria kata bed ni jogi osegwe tao nyaka gichope mbele put mondo ging'is Kenya mae maoni na kata be lakini poda wacho ni bedo ni gidhi chopo mbele bedo ni okilgi dhi represent gi nyaka jo Kenya ng'e kato be ni bang' tiyo maraput kendo aneno ka it's important ni commission money inquiry to Joyce dhi neno magi gik ma jatend piny dhi propose nikech kaka sengiso gini nitie sudden way magigi kelo nitie pressure moro miketo ka mar kata maybe ni igweta okati bed ni nitie idwaro ni mondi chope mbele mar doho mondi mondi ng'is jo Kenya gima notimore to kata kamano oken yo maber en yo mar iketo ng'ato to shame en yo mar maybe idwaro revenge kata idwaro ni jo Kenya ng'e gik moko ma kisiasa mok yen gik moko mar ratiro ato bende nyaka sani kaka commissioners ariyo go mag IEBC ogweta wanyalo wacho ni ponono gi luor kose ging'eyo gino mabiro timore mbele koro giwachacha ni we koro wabeda thenge kata wagweta kapok wachopo mbele kacha ing'e kaka wacho ni kata bed ni gigwetao e oboke makawuono kaka ni neno ni nitie commissioner James Oswago be iparo wach manotimre Chicken Gate scandal be ing'eyo maber elections I think elections ma 2013 mapod en wach mapod yalo mayuae ka to inya paro ni CEO mar IEBC that time James Oswago no resign kendo bende no bedo forced mondo resign mondo investigation team kendo wach ni en wach mar imbele doho lakini podi ichwale mbele doho kendo chopo en kende to wacho gima notimore koro ma kato bed ni commissioners ariyogi kata to aneno pacha en ni commissioners ariyo modong aneno ni anytime gibe gidhi resign nikech kakineno kaka gini dhi eni ntie push kenda insist wacho ntie pressure moro mawuok ni jogi mondo ogwetao mondo ka gisegwetao koro mondo gibede position moro ma vulnerable iwinjo ma koro gigain sympathy ma Kenyans makata ka gichopo mbele giwacho ni dongi neno kata ka wachope mbele aput kaka wachopo jogi oseamua fate marwa aneno ka is politically instigated in both side kendo okawado ni wadonje siasa lakini nitie link nikech gazeti wacho ni aneno gazeti moro kawuono giwacho ni Cherera and should be Taifa Leo wacho ni Cherera orocho pango mar Raila ineno ka gini bedo linked
ochalo weche mag siasa moro donje iye ka. Tema wacho ni nitie system moro kama en wach mar ratiro doho, lakini bende en siasa moro iye ka. Ma strategically to kati wacho no kidwa ni weche mag siasa odonje weche gi nikech waneno ni kata obedo ni nitiere jogo mabende no chwalo petitions mar mondo mi gidwaro ni othich oko commissioners ang'wen gi mag IEBC mano tingo kanyo Reverend Dennis Nthumbi, wantiere kanyo kod Geoffrey Lagat, Steve Jerry Owuor kaachiel kod Republican Party. Magi ji ang'wen mane ochwalo kwayo margi mar mondo mi gidwaro no thich oko commissioners ang'wen go mag IEBC ka giseyo gi kuom tiyo marach kod apisi margi bedo kod tim marach kod dhi ataro mar katiba. Weche gi duto podi wacho ni siasa nitiere iye kanyo ni ponono ipango godo yiero mar higa mar 2027. Parni wang'eyo ni dwe mar achiel higa manyien wang'eyo ni Wafula Chebukati jakom mar IEBC kod commissioners mamoko biro dhi e rutaya. Matinde ni Cherera Giriemo nego benni ponono donjo kacha. Nyalo bedo ni siasa moro nitiere iye kanyo. Kaka se wacho ni en politics mar inheritance mar commissioners ma IEBC. To ineno ka bang yiero mar 2017 guy mar ODM no wacho ni IEBC commissioners must go. Nikech nong'eyo ni chako chon mar IEBC en konyo politics mar Kenya ka. To kendo kakineno ka aput kendo Tribunal Commission of Inquiries manobedo led gi Krigler Commission. Kendo ne wacho ni shida maro kaka jo Kenya ni commissioners ni constitution mar IEBC waketo ga ndalo matin to election. Kendo neno magi gik makelo tulo e piny kamar election. To recommendations mare no wacho ni chakuru chon kaka jo Kenya. Gik ma constitution ma commission mar IEBC uchako chon. Tineno ka wasetieko siasa. To siasa itieko to siasa chako immediately. Siasa okurumi. Wasechako siasa ma 2027. To commission milongon IEBC ni morego bed keto shida mar siasa e Kenya ka. Kendo gin gi authority ma constitution omigi, en authority ma gi endorse jopiny. Elective positions te en IEBC ema determine. President en IEBC ema determine. Koro en commission manyaka warang made. Koro kaka wacho ni Wafula Chebukati tamne en rumo January. To Cherera constitutionally ne en either koro en emodhikao kaka Jakom. Mano is automatic nikech koro en vice until kendo tamne obedo rum. Lakini ineno ni Cherera gi four commissioners ok gine political side mar this government according kaka ne ok giwinjore gi chairman. Koro kaka se wacho ni kato bed ni magi weche doho kata weche ratiro kaka justice. But siasa heavily and siasa ma inheritance ma all political players party leaders te wangi IEBC ka. To ngano madhi bedo commission, ngano madhi bedo jatend commissioners, ngano madhi bedo chief executive mar IEBC. To en siasa mar IEBC onge gimoro mar ratiro kata bed ne ratiro gima na wacho na I hope ni green duogo mondo watu dore ma kode kisetieko seduogo. Ineno ka green owacho ni intie freedom of expression. Joyce inyalo differ, inyalo wacho ni Daniel kaki wacho ni ano kane ka en the right way. Mano is your constitutional right. Jogi to aneno a resignation letter mar giwacho ni duto Justice Nyang'aya kod Cherera giwacho ni ne gigolo chuny gite they expanded freedom of expression lakini gibedo crucified nikech ne giwacho ratiro gi freedom of expression. Freedom of expression ni a constitution. To differing with me kata differing kodi ok nyal bedo ni mae a constitution marwa
Macron ne warocho you know, the ways of elections. Aparoni en siasa. For me, I think ne Green Morgan ka intiere Kisumu kono. Green Morgan wagoyo mosainya e wala likanyo matin kata kamano selos weche mag tudruok e yo makare. Apenji kacha ni nyaka sani wang'eyo ni nitiere kidieny mar chike mano kare 156 matindo 6 mayango kaka put mar jokanyo chiko mochuo kod jatend piny Kenya William Ruto onego bed ni tiyo ahinya hinya to kotudore kod nono chal mara commissioners 4 mag IEBC midwaro no thichoko ya PC. Aput makamano chiko yango nonego bed ni gitiyo. Onego bed ni gitiyo e yo machalo nade. To makoro ni odong mana commissioners 2 mapoko gwetao. Ariyo go kende mabro chope nyimgi kosemo se gwetao. Bendo nego bed ni chope nyima pudno Green. Joyce, erokamano, adwaro kapok aduoko penjo ni, adwaro mana correct gik moko ariyo mowuok kuom Daniel. Number 1 en wach ma owacho ni Cherera kad ne bed vice chair kache Bukati Noah, Cherera ema ne dhi bedo chair mar IEBC. Mano ok en adier kisheria. Sheria mar IEBC wacho ni chair mar IEBC nyaka bed ng'at ma en wakili man gi experience moromo obedo office mar judge. Cherera ok en wakili kendo ok en advocate kendo oonge qualifications mar bedo jatend duol mar IEBC. Omiyo kad ne bed ne Cherera noko resign to tam mar Chebukati orumo ni dhi yier chair manyien, process mar yiero chair manyien gikelo commissioners moko mopogre mondo join commission oyud Cherera giri katiyo. Mano mokwongo. Mar ariyo kendo magomo mondo aketie ler matin en wach commission kod siasa. Kwang'iyo katiba marwa ntiere commissions mwaluongo ni independent commissions. Independent commissions gin commissions ma onge ok gichung e side mora mora e weche mag siasa. Omiyo ok wanyal wacho sani kumwa bete ni ne commissions gi ne ntiere gimoro moripo tim gi mondo gibed realigned to the government. Ni commissioners gi ntiere kaka oripo bed ni support government of the day. Mano is not mano kera tiro ma katiba marwa oketo. Kendo kineno katiba marwa dwaro ni commission kaka duol mar IEBC obed mopogre kendo motengre gi siasa mag piny ka gitimo mana mandate margi momigi mar timo ikruok ni yiero e yo ma ok gikawo side moro amora. Omiyo wach moro ne the reason momiyo nyalo bedo no ipush gi mondo giwuog nikech ok gichung gi sirikal ma kawuono okoripo bed ntiere ama okoripo bed ntimre. To mar adek en mar mondo aduok penjo ni ma ipenjo e wach Gladys Sholei kowacho Mheshimiwa Gladys Sholei kowacho ni article 156(2) of the constitution pod dwaro ni jogi ochope doho. Ochope aput mondo onongi. Kwachako wach mar aput ni nyaka wang'e weche ariyo. Petitions manoter e mbele aput ne gin petitions 4. Gite ne gidwaro ni mondo gol commissioners 4 gi nikech ne ok gi according to the petitioners ne ok gi tiyo maber ama ne ok gitiyo according to the constitution e yiero mokalo ni. To duoko mane petitioners dwaro ni ogol gi tich. Koro penjo manyakwa penjre kisheria en niya, ka ng'ato dwaro no gol ng'ati tich ni yore ne nok en kare, to ng'at modwaro no gol tich no ose resign. Ere teko ama mandate mar commission mar endelea mar winjo, to ka aput no endelea mo winjo petitions gi, recommendation margi dhi bedo ang'o? Ka recommendation maduong' moripo bed ni gitimo mar naya goluru ng'ani tich ama duokuru ng'ani tich osewuok onge mesa. Koro onge gimoro ama onge kumoro amora mochunie commissioners gi mondo chop mondo defend themselves. Kata jok mapoko resign onge kumoro michuno gie mondo gichope aput mondo gichiw ler. Petitioners gi idhi mi nafas mondo oket kes gi mbele apudno mondo giwach mae notimre, gi produce evidence ne gik ma giwache petitions mag gigo notimre. Baso imiyo joka nafas
mar mondo gitetea jok ma pod odong' kanyo mar mondo gitetea. To kinyalo paro nitiere yore mang'eny mar duoko penjo seche mopenji. Inyalo duoko penjo no kiling, inyalo duoko penjo no kiwuok oko, inyalo duoko penjo no kichiwo duoko mari, ama inyalo ndiko kata okil moro mondo bi ochung'ni. Koro onge gimoro machuno commissioners mantiere tich sani kod ma resign mar mondo gidonj. But kisheria to en gima ber ni seche ma commission no oselos ama pud no oselos gichop mondo gimi jopiny lero ne kata ka se resign gik ma giwachogi nokotimre kamano nikech seche moko gi defend themselves cha to aput bro tiyo mana gi information mane gin go seche mane ging'ado bura. But number 4 to mugik, which I think is the most important discussion of the day, en niya aput oselos muket chairman gi vice chair, kendo vice chair masani en former vice president mar Law Society of Kenya e higa mokalo. Aput oselos moripo bedne decide kaka gidwa winjo case ni nyaka winje. Onge kumora amora ma jasiasa kaka Gladys Sholei oripo bednu wuokie ka direct apudno e yo mar mondo tim tijeni. Sani kwaseketo weche gi petitions gite e lwet apudno moripo bedni miwa directions gimora amora moripo bedni tim. Omiyo gimoro mwaneno kaka Gladys Sholei timre kendo otemo guide the process, mano nyiso the political interference moro ma Daniel wacho cha ni nitiere apudni alosa mar pando weche moko to lego maduong' en either way nyaka wayud yo mar golo commissioners gi mondo wayud nafas mar create commission manyien. To kwapenjre ne benefit mane ma sirikal masani dhi yudo mar create commission manyien e gin wawacho ni siasa mar 2027 osechakre mana sani. Ng'en ka commissioners 4 moko chairman gi commissioners 2 moko tam gi expire. Ka sirikal masani o manage bodhiro petitions gi succeed in one way or the other, wadhi bedo gi commission ma onge commissioners. Mano nyiso niya process mar recruiting commissioners manyien chakre. To kineno gima gisetimo e National Assembly magi kawo nyaka parties moko mane nie Azimio, gidhi bedo gi control e determine ng'ano madhi bedo commission, part of the commission manyien midhi los. Egin wawacho ni okwanyal siemo wang commissioners mose resign nikech process magi iketo gi mondo gibedie ni en process mantiere gi gima wawacho ni political interference. Ok en process malengo mare en ni wawinj adier mar gima notimre. Ten process mar tiyo gi process no mondo wagolgi. Either wabro golo gi mwachun gi magi resign mondo giwuog mondo wabed gi narrative mwawacho ni dong ni neno ni walungo gito gida gibiro ama gi resign ama wadhir wach ni through the petition mondo wa embarrass jogi ma bang'e biro chuno gino nyaka giwuoge e commission mondo walos commission manyien man gi jowa kendo man gi jok ma wan waketo kwa ikre ni 2027. Green ilero kanyo makarenya mak mana paro no mondi Daniel Orogo adwa ni wakao yoyo matin ang'eyo ni wach moro ili kata kamano wach no kik wi wil godo mak mana paro no gi kanyo matin. Nyakora Ramogi Ajwang podi wamedo twako tudore kod IEBC Sienyore kosango matimore ahinya nyato gi sani mabende commissioners 2 midwaro no thicho ke apisi osegwetao arie modong aput to selosi ang'o mabiro timore imedo chwalonwa ote mari penjo moramora kokale namba mar tudruok ma en 3 Facebook kata wantiere live ibiro yudo wa Ramogi TV. Wakao yoyo madundo kende abro duoga abro somo moko kuom ote muoro nwa gisani kikidhi mabor. Ng'eyo makare kaka pien dendi chalo en gino mowinjore kendo makare minyalo timo ne pien dendi. Sari mano nyiew na givani. In ni kwalo launo nyisa dier sana. Paro nonego wadhi kode odwa wadak kode. Ing'eni gimidwa timo ka en gima tek. To nyaka ipar gima jatelo nowacho. En giye mang'eny ahinya kuom gik midwa timo. To ng'eyo ni biro timo gimoro amora ma inidwaro. Nyaka ne ni singo mana miyo nyathino ochopo.
Nyaka neni atimo ni kamano nyathina. Every time I top up using Airtel Money, napatiwa 25% extra airtime. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Raundi ya tindi kotigara botaka imanyasai maiga. Ehosori enyira nainde embauke gima. Wa? Biore. Nasai mbiana chorete. Hakino mbogo boli mbaigwana ina boli ga. Wazimba tage tunya tichi. Kero musati hoteli yeye. Na rarote. Ombogo tabwatire baka. Ngitate muntagochi. Otaite somoni yaku. Asenge njusa take tibosoku. Kulende kende tige ko mutanga kulenda enibo amune mate yaye. Ayo muntako ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege teacher. Ehosori enyeke gima. Yaruliko aseviu sasa bono. Nyako Ramogi ajong'ero kamano kuom medo kete Ramogi TV okinyi makawuono kaponi e kitudori kodwa gi sani pok ideko ahinya kalore ni twak marwa pod dhi mbele. Twaka kotudore kod wach mar IEBC Sienyore kosang'o matimore. Antiere kod welo ariyo, Daniel Orogo janon weche mag siasa kaachiel kod Green Morgan okil Kamaloka mantiere studio marwa e boma ma Kisumu. Ewa penjo e Facebook kacha penjo kotudore kod thuon wach mabende watwake kawuono. Penjo makawuono en ni IEBC Sienyore mane penjo mabende wapenji kanyo kalore ni bende wami thuolo mar ndikonwa yornwa pachi kotudore kod wach ni mar IEBC. Ote mar Owano Steven owacho kanyo ni ariyo modongo to dhi tiyo nade. Mano penjo mabende pano penjo kanyo. Ote machielo mwanyalo neno kanyo. Mano ote mar Shapena Iten owacho ni en wuod Nyakach Koguta owacho ni Kenya ochomo kamarach. Doho gi IEBC bunge ni e lwedo marach. Mano wacho kanyo ni doho IEBC bunge ni e lwedo marach. Mano ote mar janeno marwa. Ote machielo mar Eric Okeyo Kizito owacho kanyo ni Kenya nitiere e geng' kut matut. Kabendo wacho ni duonde monego bedni ochung' kendgi sani piny owacho temo mondo omak mafuanda. Chike mekwa bende pod ok ochiwo arita makare ne duonde kod bad migepe mopogore opogore. Chike onego ridi matek mondo ogol jotije mag duondego obed matek sipwap. Mano ote mar janeno marwa Sam Ings wacho kanyo ni Joyce ma an Sam kawuok Ahero wacho ni korka kora an asiro okang' mokaw kod Nyang'aya kod Cherera nikech ok giketho saa nono nikech giko to podi ne idhi golgi. En osiro wach Cherera gi Nyang'aya Gwetao. Ote mar janeno wa moro Zach Seisei wacho ni the four ananeno ni giresign giduto nikech already Supreme Court ema ne ok oyie kodgi. Koro aput to wang' noyie kodgi nade. Okang' magi kao no ber nikech sirikal osenindo konchiel gi paro mar gologi e tich. Mago ote mag joneno mago. Nyango Sharon bende wacho kanyo noneno waka entiere Garissa. Gima dhiera gi Kenya waka ni kitemo tiyo e yo moriere to ipudhi oko or kitemo support ng'ama onge telo to in itieki. Mano Sharon kantiere Garissa kanyo. Ka Victor Eliab Woodgame bende wacho ni kaponi gipogore kod 4 ma jo UDA ok dwar ka to nyalo bedo adiera ni duol no pukore piny. To ka gin ma ok dwar gi ka Cherera fo to pod duond no ochung' maber. Ka Jackie Nyarmodi bende wacho kanyo ni with the current resignation from Cherera fo wacho ni I don't see it holding. That is the KK team. That is what the KK team wanted. Let them now appoint their people. Mago ote mabende joneno magwa oronwa kokalo e yorewa mag tudruok. Mana ng'isi ni nyalo twak kodwa kati nyalo ndikonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok. Mano koriwo namba mar ote machuok ma en 3 kaachiel kod Facebook gi YouTube mabende wantiere live yudo wa Ramogi TV. Pod antiere kae kod Daniel Orogo kod Green Morgan
ka intere studio marwa e boma ma Kisumu. Daniel, kapoke wadhi e yueyo, wach moro ne ili matin. Adwa wacho ni my friend Green Morgan ni piny ni Kenya ka incorrect politically gik moko duto nyalore. To wacho ka wakawo yueyo ni Kenya ka iseneno ka ntie appointments mobedo made to kendo gibedo forced e oganda mondo yie. Wacho ni ne jika ka Waititu gin now chairs of commission. Kalure gi ratiro kendo kalure gi constitution okoripo ben gi hold positions gin gi cases gin gi a lot of issues mapok gi handle lakini nikech gin in the right side ma jatend piny onge gima jo Kenya jo Kenya nyadhi e court ginyandiko petitions lakini ineno ka executive ose make a decision kendo ayie sana gi Green kech owacho ni kineno ka jatend piny kendo kaka jaote janeno be ose ote kanyo giwacho ni e piny ka jatend piny omakore gi bunge kendo dhi omakore gi IEBC kendo sani nyo anene ka en attend launching mar report moro mar judiciary kendo wacho ni en poko ywayo ga tol mora ni anybody from judiciary. Joyce wechegi aneno ka piny ochomo kama koro we have to worry nikech kata bed ni okil Green tamore tawacho ne ni gimomio igolo commissioners gi can I insist nen gimo deal with succession and gima deal gi succession nikech biro gi bende gise serve a very short term in the commission by the way kiparo nikech Chebukati nentie gi commissioners moko to kendo ne wadhi election kech IEBC ne dhi lack quorum jogi no kel mondo fill quorum kendo unfortunately igologi kendo there is lack of quorum recruitment processes kaka Green owacho nen kok gidware executive ok dwa ni have position ntie process midhi kao kendo wacho tasebedo ka wacho different platforms awacho niya the moment ma selection process mar IEBC and political wadhi bedo gi political players ya IEBC wadhi bedo gi political players e commission to kendo magi political players ma kendo gin loyalty gin joma no yiero gi to mae gimoro kato bed nen wach siasa kato bed nen wach constitution politics play a very big role a selection a appointment mar IEBC commission gi public servants moko nikech e yore sheria to ntie kaka sheria dwaro kendo Green owacho ntie independent commissions ntie independence commission lakini the moment ma wan gi head of executive oriwore gi duond bura oriwore gi duol oriwore gi justice a court onge much ma people can do except me people rise mondo wach na pana people's power lakini the moment mwaneno ka processes ikao ni executives wacho ti ichoro gi embele National Assembly gi Senate kendi kalo gi very fast Joyce ado wacho ni most of these PS masani moko nyoro ka office nyoro most of them ka bed ni waluo sheria most of them okoripo bed ni yalo nyoro e office tineno ni kech executives are in bed gi legislature te mae gima dhi timore emomineno ka IEBC osebedo matek nigi to the only way and since commissioners moko no winjore gi another political party or the other political coalition dhi bedo gi matek nikech gin gi backing and large numbers gin gi backing a legislative assembly koro the only way ni gi invoke executive power the only way ni giriwore gi tribunal gi form commission of inquiry gi form tribunal gi have petitions hearing to nikech be osebedo nen gi riwruok moro kinde gi duol gi court idho ka processes emomio ayegi commissioners moko giwacho na giserango giwacho the only way mod watin ni wagwe town because the only way onge yore moko ma will deal with numbers mar azimio e parliament ok match numbers ma Kenya kwanza gi coalitions to bende ayeka kiwacho gi Green wacho ni kineno the first thing ma government ni notimo any parties moko no fold mo form gi very strategic because most of decision including what discuss kawuono they'll find their way in parliament to parliament and numbers
koro kata ben ni wacho ntie constitution kata ntie wach mar due process of the law gini finally the bede parliament will make a decision. The decision and best gin numbers mania parliament. To kapo dwantiere twako kinyi makawuono ng'ato nyalo bedo ni penjore kabiro korka kori green Morgan. Wang'eyo ni petitions kata buche ang'wen mabende no chwala e od bura kacha madwaro ni othich oko commissioners ang'wen gi mag IEBC mano moriwo Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Francis Wanderi kod Irene Masit. No chwala kendo no chak winy kod committee mano mar jela kata committee mochung' ne ratiro kaachiel kod chike e od bura kacha. To committee makamano tieko winjo buche makamago gindiko report margi mane gichwalo ne jatend piny Kenya eka jatend piny Kenya oloso aputa kata tribunal mabedo biro bedo ka winjo bura makamano. Pogruok nitiere kanye e kinde kaka JLAC no winjo petitions ang'wen go kod kaka aput masani koro yieri biro bedo ka winjo petitions makamago green. Kapok aduoko penjo gi penjo Joyce maber penjo maber nikech jowinjwa nyaka ng'e pogruok mar JLAC mar National Assembly kod aput molos sani. Gima adwa wacho e piny kae gima asefwenyo ni onge ng'ama wiye wil ka jasiasa. To joluo wacho wi rombo wil but wi josiasa ma Kenya kae wil molo rombo. Nikech king'iyo gima notimre e sirikal mar Jubilee kochakre 2017 nyaka 2018 jok manomiyo ker Uhuru Kenyatta teko mang'eny kendo jok mano support gik mane ker Uhuru Kenyatta dwaro e bunge nohinyre moloyo ng'ata. Omiyo seche mwaneno ka ji mor kendo gi get excited gi small power ineno ka president mar Law Society be nyoro nondike Twitter kawacho niya ntiere a worrying trend ni judiciary chal mamor kabisa gi executive. To mano kelo problem nikech the doctrine of separation of powers ama pogruok mar teko dwaro ni judiciary obed independent mondo judiciary oket mandate ne e yo mopogre. Kendo waseneno ka ntiere jok ma duol mopogre mag lwedo mag sirikal mopogre they have gone out of their way ama gidhi oko kabisa mondo gimor sirikal ama executive mantiere sani. To jok mineno katimo kamano ka ok gi adhiya to the constitution of Kenya mage jok mabro hinyre matek e sirikandni moloyo ng'ata nikech leo donje bungu to yien mor kawacho niya wami ma ilos go badi. We are giving the executive too much powers to power go obro duogo mohiny go jo Kenya kendo hiny go mana jok mamiye tekono. Wabayo mabor gratiro ama teko mani constitution dwaro ni executive obed mopogre gi legislature kendo obed mopogre gi judiciary to gibed jok man gi lengo achiel mar loso ngima jopiny. Mano ok gima waneno sani to waneno ka ji mang'eny oseluongo gi kendo temo siemo wang' sirikal e yore mopogre kawacho this is not the system. E gazeti ma kawuono waneno ka ntiere push mar riembo county commissioners manochung' kuonde mopogre jok mipara ni jogi nochung' coalition mar Azimio igole tich kawuono. Mano ok gima chik dwaro e public service. Now kwadok e penjo mar pogruok mar duor JLAC kod aput molos sani ntiere pogruok ariyo. JLAC en nini mar National Assembly ama bunge. So seche moter wache bunge idwaro ne JLAC bet to nono to ng'iyo ka entiere teko petitions go raise gimora mora moripo bedo determined. Koro JLAC bedo recipitori ama joyud wach mondo ginon ka weche miokele petitions mopogre gi gin weche ma weiti moripo bet mo create aput ma obet en kaka doho kendo en gi teko mar luongo ng'ato mondo ochiw testimony e gin wawacho ni onyalo luongo joko kata jok moro sign gi mondo chiw duoko ginyalo chiwo summons mondo giluong jogi mondo apie kuomgi mondo jogi ochiw aput ilano nyaka tem mondo gigeng influences mawuok kuonde mag siasa mondo
jo Kenya kik wit geno margi ni onge gimoro manyalo dhi maber e pinywa kama. Nyakora Ramogi Jwang' agombo mar paro ni aput mar nono Cherera gi Lange oting'o kanyo Agri Muchelule ma en jakom mar aput no, ka bende en jang'ad bura mano e doho mar apil, Caroline Daudi jakanyo mar aput makamano, Linda Kiome jakanyo, Matthew Nyambena, Hamisi Said mabende njakanyo mar aput makamano mar ji 9, bende nitiere kod jogoro 2 mano moting'o Kibet Kirui Emmanuel, Irene Tuna Nchoe, ka bende Okinde motelo e aput makamano, bende wantiere kanyo kod Peter Munge Murage kachiel kod Zamzam Abdi Abiba. Mago jokanyo 9 mag aput mabende no yiero kod jatend piny Kenya William Ruto mabende biro bedo to segwetao matende ni kaka gisegwetao fuok makamano nego bendi dino e yo machalo na to bende ponono onyalo chocho yiero kata wantiere kod yiero maduno matimore kata e kor gwenge mapacho kae. Kapoka duoko adwaro ni a support kenda difa kenda response mar green. Abedo kaka wacho ni nonro mar siasa gi nonro mar justice gin gik ma opogore kendo sometimes be ginya link lakini gipogore kabisa. Joyce iseneno kanti e yuarok i National Assembly gi yuare kod court judiciary. Kendo mana manyocha nen appointment mar principal secretaries. Ka ngato no chwalo petitions e court, lakini members of National Assembly no wacho na pana mano en marwa wan mwavet okun. Aneno kendi penjo maber ni pogruok mane ma between JLAC kod gi aput moket. Tapenjo ka green oyanga kendo wacho ni ma ntie pogro kendo ntie maiego, lakini kama koro adifa en ni hope to onge ma tribunal dhi miji mopogre. Nikech one tribunal ni kata put ni kendo kaki wacho kendo I was very keen ki wacho ni ma e gima appointment obedo made gi jatend piny. To kendi somo joma bede aput jomoko kaka Caroline Kamene Daudi who are campaigners ma UDA. I can tell you this confidently. Jogi duto gina appointees mar president. Ok gina appointees. Kendo sheria kama be oribenwa recommend sheria. Ni sheria tribunal kama wasega bedo gi shida ni tribunal beda appointed gi executive. Onge say joazimio okogolo joma city tribe be gigolo adier onge jomoko okogolo aparo ni jomoko kaka legal entities kaka law society angen gi the enjoin probably gi the enjoin but oripo ben gigolo be joma bet nkech e tribunal ka dwaro bedo ntie different opinion ok kaka jatend piny owacho nkech that is why aneno ni jogi will resign nkech giseneno even composition ma tribunal no onge favor onge joma nyal have their voice mae gima adwa wacho ni okil green nika okane kantie hope onge hope ma Kenyans nkech aneno ka conclusion ma tribunal no dhi beda kakipar. And then ipenjo moro ni fuok nyalo bede IEBC to sani aneno ka IEBC nyalo manage elections nkech 4 commissioners they resign aparo ntie 2 or 3 commissions mapodo dong. But even though aneno ka sheria aneno ka ntie lack of quorum to lack of quorum ni probably green will nyam yo aparo aneno ka most of by elections kaka se wacho ni commissioners moko manobiro bo opongo foggi ma wadhi 2022 elections ni neno ka Chebukati benebedo blend endalo moro e fuok more commissions to no hold by elections nentie commissioners ne dhi mbele though oken sheria lakini ni neno ka no tayo wach duol mar IEBC. Koro aneno ni oginio oknyal rocho weche ma IEBC except ka koro ntie critical election kaka general elections. Lakini commissioners kaka Green ose wacho ni executive gin gi interest
mar pongo fuk mar commissioners makoro gi force mondo o resign gi, but processes gi aneno shida na kendo buok na en ni en gima koro itayo ok gi sheria lakini itaye gi executive. Jatend piny appoint commissioners, I know is a constitutional right. Jatend piny koro ni e bed gi judiciary kendo koro en gi larger numbers in both houses. Mano e buok mango. Aneno ka samaro e marumo kinyi makawuono green call ka kore adwa ni mana mapiyo piyo. Wach ni mogika kotudore kod twak maro kinyi makawuono. IEBC Sienyore kose? Joyce kumachunge IEBC unfortunately oselwar piny. To gik modong en mana gik mwaneno matin madwa timre in the next few days mondo wane ka ji ariyo modong go be bro resign nikech ka gise resign to next year tarik 18 commissioners ariyo kod chairman mar IEBC modong madhi bedo nodong after this purge be tam gidhi bedo korumo. Koro in terms of commission to okwane kodhi dong gimora mora madhi miyowa ama madhi miyo commission ochung ama commission odong. To e weche mag tiyo tich mar commission duoko mara en niya inyalo paro e weche mag BBI ka quorum ma IEBC ne en issue mane obedo determined. To issue mane obedo determined, Supreme Court nowacho ni commission kaka nodong gi ji ariyo ne gin kaka nodong gi ji adek ne gin quorum mar timo gik mane gitimo. Omiyo kata ka commissioners ariyo modong gi be o resign to kane kan tiere legal problem ama tashwishi moro nikech Supreme Court wuone mane owacho ni seche mane IEBC loso weche mag BBI ne gin quorum to seche go ne en mana chair ma en chair outgoing chair kod commissioners ariyo mane en go. Koro okane kan tiere pek moro madhi mono commission dhi tich kapon ji ariyo modong gi bende o resign. Erokamano ahinya Grino Morgan ka intiere e county ma Kisumu kono. Daniel Orogo yeah. Wach ni mogika okinyi makawuono ka watieko twak maro IEBC Sienyore? IEBC ose sienyore, kono sienyore ken penjo. Nikech koro sani en ni wacho gini IEBC en under siege. Koro siege ni to koro kiane ni sienyoro katiane ni siege lakini waneno ka en commission makoro oselwar nikech luar ne oken ni okonyal function lakini IEBC kaka commission kaka dual ntie gik moko ma Joyce ma very important. Public trust, confidence ma jopiny go every commission. Mae goro gima chako ga sienyruok mar commission. To en gima sani koro onge. Nikech koro IEBC wacho ni en jo politicians ose reide en ot makoro se podho. Nikech koro ji resign, jo moko pod wakiakta sani kata in the next 2 hours ntie resignation moro mabiro. Koro an watchman eno ni jopiny oripobed ni wuok mondo o support the two commissioners but o support independence my IEBC. Mae yuak na kende. Ni jopiny sani oripobed ni nyiso ker ni kochopo kar wach mar election, kochopo kar wach mar IEBC, kochopo kar wach mar court, gole lweti. Giwe IEBC oti kar ken kaka wase wacho ne independence ki okata kaka IEBC kende commissions mar independent. Nikech kae makoro tulo dhi wuok nikech the moment makoro in gi lweti se choro makoro ini control commissions ma independent kaka IEBC kaka independent mago ikedowa itulo kendo ikedowa constitutional crisis moko winjore. Koro jopiny oripo ni nyiso ker confidently, jopiny oripo ni nyiso members of legislation mo represent giki katiba nikech giwuoyo on behalf ma jopiny mondo chung gi ratiro owach ni independent commission jogi owe interfere with. Erokamano ahinya Daniel Orogo kaachiel kod Green Morgan kuom kawo thuolo maru mar mondo mi ubi wabed kod twaka maket kod magino ni joneno magwa bende oyuinjo twaka e yo mang'etha ahinya kotudore kod weche masani timore ka duol matayo weche magiere pacho kae IEBC. Nyaka Ramogi Ojwang pod inyalo medo twak kodwa kokalo e namba mar 23600 Facebook kacha bende pod inyalo yudo wa live kaluwore ni kaponi ichopo ka
chenro makama oserumo inyalo luwe podi achiel kachiel kokalo e Facebook kata YouTube kanyo. Yiena mar mondo mi akaw yoyo matin gi sani to yoyo marwa chenro mabiro bang' mae en orako. Kik idhi mabor.